do their work. Duond bura mar KANU okwedo okang' mar moko kuom jokanyo magi donje duond bura mar UDA kagiwacho ni KANU pod ochung' motegno. Kane giloso gi jofwambo kotelnegi kod jagoro maduong' mar KANU George Wainaina, jotelogo wacho ni jogo manyo lando ni odar odhi UDA kotelnegi kod Nick Salat noseweyo bedo jo KANU chon. KANU bende wacho ni gintiere bwo kweth mar Azimio kendo gisiro ng'anyo masani dhi nyime e pacho ka. Odiochieng' manyoro Nick Salat notelo ne moko kuom jokanyo mag KANU e donjo e duond bura mar UDA. To tell you our position as Kenya African National. This is almost the third time that Mr. Sarat and his Inc. are defecting. And by the time of his retest, and probably not the last defection, he had already been kicked out of the leadership position as a Secretary General and as a member. It does not come as a surprise that in defections moved by Mr. Sarat and his brigade have not so far elicited sufficient attention as to attract the powers that be, knowing that we do about the defectors, and we are members of Azimio, so we always, that is our position.